Nyinga en George Bati. Doma malo ma Homa Bay kawuono ng'ado kata golo ng'eto ewi bura mane kwedo yiero mar Gladys Wanga kaka gavana mar kaunti ma Homa Bay. Dono dwe mokalo notieko winjo bura mane ochwal kod Evans Kidero mane laro kom gavana mar kaunti ma Homa Bay. Kidero nowacho ni yiero no mane omiyo Wanga loch ni kod kuo mar ombulu e kinda mamoko. Kidero bende ne odonjo ne IEBC, jalup gavana Oyugi Magwanga, jatelo mane ochung'ne yiero e kaunti ma Homa Bay Frederick Apopa kod duond bura mar ODM. Jo Homa Bay okwe kabisa ka girito duoko mondo giwinji ni en ang'o madhi timore mbele ka. To ningech dhano mane Homa Bay ka kiwuotho oko sani yudo ka ji oling te, ji dwa rito duoko mondo giwinji ni duoko chalo nade. To chunygi kendo kineno gimor ningech giparo ni duoko dhi bet maber. Kaluwore ka gin gi yie ni gavana no yombo maber, kendo gin gi yie kendo gimor gi il ni gavana tiyo maber. Wan gi yie ni kue ang' ne bedo Homa Bay ka, kendo wan kaka supporters mag gavana matiyo wakwayo ne gavana yo maber mondo mi kang judge Rosina Burili lando ang' land kendo confirm the victory kata win mane gavana oyudo. Jogi duto gin jowa kendo yo ma kot no dhiye wana kawe kamano nikech kot nigi chenro ne. Ka nitie ng'ama biro neno ni ok kot odhi maber, tie step moko monego chako kawo mbele. To waduto wabedo gi kwe kendo wakwayo ni mondo jochung' duto manyocha nigi kes mano Honorable Kidero to gi Governor Gladys Wanga ni mondo apil ne wafuasi gi mondo wabedo gi kwe wakauru kaka kot biro ng'ado. Mbalariany ma Meru University of Science and